Kinda Ramogi TV. Gavana ma Uasin Gishu Jonathan Bii okwayo horuok e kind jonyuol kod jopuonjre mane manyo thuolo mag somo e piny Finland ka nonro dhi nyime. Bii okwayo jonyuol mondo oyienegi gitim nonro mowinjore e wi mibadhi mosekwako chenro mar tero jopuonjre e pinje ma oko. Olero ni ok gijwang'o jomosebedo ka chwalo negi ne tend kaunti no ng'ur kendo medo ni gin kod ratiro mar bandho omenda gi. Jalup gavana ma Uasin Gishu John Barorot owacho ni gibiro neno ni jopuonjre mane ochudo ochopo legi mar somo e pinje ma oko. Bii okwayo horuok e kinde ma anyuola jopuonjre go nyocha singo mar medo ng'anyo e apis mar kaunti ma Uasin Gishu mondo duoknegi omenda. I have an online meeting as a chairman of the task force. I have an online meeting with the president of Laurea University, just to look at logistics of how these 46 will travel for their studies, within the next 2 weeks. So we have 24 who will be going to Otanemie for nursing, and we have 22 who will be going to University of Kratia. I want to thank the parents because there was a new condition that they needed to pay fees for second semester before getting visas. And the parents organized themselves, paid fees, and that is why they have gotten the visas. The first semester fees were already paid by the program. Wale ambao wanalia tulikutana nao juzi, kweli ukiona, we feel for them. We feel for the parents. We feel for those youngsters who are really making a lot of statements on what is their future and where is it going. They want to tell them, cheer up. After talking kidogo, I know we will come up with amicable solution. Let us sober up, hoping that all things will work well for us. Alafu miujiza, while there is that kelele kidogo, visa inaendelea kukuja sasa. Yani unafika kelele alafu visa inakuangukia sasa. Tunataka tuseme tufumulie tu kidogo. Mimi naona kuna matumaini kule mbele.